Kawuono wabiro mondo wang'i kaka wanyalo konyo skul be. Wakelo ne gima bati 60 mondo watem wachago loso klese mayowang' kendo waneni ngima nyithindo dok kare. Mkati bweko ne 2,000 mondo wachaki to mama na chako kwa dok Nairobi wabro medo kendo kony mondo wager classes mowang' eko dormitories mowang' eko mondo nyithindo som. The donation that is given to this school will go a long way in rebuilding the school and getting back to normalcy. But as I say, we've tried our best to ensure that the basic learning has been sustained in the school. And I look forward for the students doing better than what we had expected this particular year in the exams.